Jatend migao mar thieth Aden DUALE oyango ni piny Kenya oseduoko chien landruok mar tuo mar Kahera gata malo 45 ka thoe bende osedok piny gata malo 68. DUALE mane lose romo mar hingo odiechieng' mar tuo mar Kahera manobagi e mbalariany ma Nairobi osingo ni sirikal biro dhi nyime kod tiyo kanyakla kod migepe mamoko e duoko chien landruok mar Kahera ma en achiel kuom tuoche manego jo Kenya mathoth. Kamano bende DUALE olero ni gisemedo masinde mitiyo godo e pimo Kahera kendo rido okang' mar neno ni joma oyud kod tuo mar Kahera ok olando tuono ne ji mamoko. TB will not be achieved through medical intervention alone. TB is driven by poverty, TB is driven by overcrowding, malnutrition, and environmental exposure. And our response must therefore be very comprehensive. Ending TB requires a coordinated, a whole-of-government response that addresses both the medical and the social drivers of the disease. We as government are strengthening efforts across sectors to improve the living conditions, enhance nutrition, promote safe and healthy environment, and expand access to screening and care in high-risk settings and workplace. And I want to ask the leadership of Nairobi County, they must take the health sector very seriously. Luoro nitiere ni thoth jopuonjre mag CBE nyalo yudo pek e junior school kod senior kaluwore kod lipot mayango ni thoth jopuonjre pod ok tim maber e kwano. Lipot mar Mzizi Elimu Afrika yango ni e Afrika mangima atamalo 90 ma jopuonjre pod ni piny